Nekoromogi wadhi nyime kod weche manyien erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Wang'e mago motende kod weche moko mabende tucho mamiyo oganda kata jodongo wuotho kasiro kwaje gwenge ma Nakuru. Jodak ma Bondeni e kaunti ma Nakuru noyudo buok bang' anyuola moro dhuro ringre jago moro kar tich mar jaohala moro mawachore ni nyocha ne nigi gop jago mosenindono. James Okoth nigi ler mathoth ewi wachno. Joneno wacho ni anyuola mar mosenindo ne opowre gi ringre mar Richard Ogendi, jahigni 60, manyocha owito ngimane jumbe 2 mokalo. Kendo dhuro e kar ohand jago manyinge Simon Waweru, manyocha nigi gope mar siling 400,000. Jopiny mane oneno sinemano wacho ni Simon Waweru osebedo kalal gi omenda mag thoth joma timo kungo e ohandeno. Huko mwili tumetoka kitu saa 4 ikielekea na nusu hapo. So tulikuwa na ratiba ya kupeleka mwili nyumbani, lakini katika harakati ya kuenda kukakuwa anko yetu sasa ametaka adaise pesa yake. Sasa wamesema ati watu 5 waenda police station kuandikisha statement na mwili ipaki hapa ikichungwa, wakiandika statement wakimaliza ndio tukuje tuchukue mwili. Sasa sisi tutachukua mwili kama anko yetu amepewa pesa yake na logbook ya pikipiki. Hizo vitu mbili muhimu sana. Tumehangaika pa kutosha sisi. Tulienda polisi, tumeandikisha kesho hadi mpaka leo marehemu anadai haki yake. Mimi ninasema marehemu asitoke hapo bila haki yake. Anadai haki yake. Kaluregi OCPD Martin Masika giselalre gi anyuola mar mosenindo mondo gikuong gik mondi kata giduok ringre mosenindo e kar kano ringre joma otho eka gidog gimak bura e doho. So to my advice, either warudishe mwili mochari ama waende nao kwa wazike wakuja pasu case baadaye. Na kama watarudisha, sisi tutachukua mwili kama polisi, tutarudisha wapi? Tutarudisha mochari. Kwa sababu hataki wananchi wawe na hofu. Jagowi Simon Waweru ne osusre molal miru isiche mane anyuola no ochopo okinyi makawuono komanre gi sanduk moting'o ringre mar mosenindo. James Okoth, Ramogi TV.